Eweche mamoko en ni kambi mochung'ne odundu makeo modhi pacho ka Kenya Pipeline Company olando ni gibiro tiyo kod omenda maromo milion 6 e gero kar thiedho jotuo mithiedho to dok pacho e od thieth ma Momoniat e kar chung' od bura ma Kipkelion East e kaunti ma Kericho kaka yosiro lek ma sirkal ma jopiny yudo thieth e nengo moyweyo. Koloso Momoniat, jaod bura ma Kipkelion East Joseph Cherorot noyango ni oseyudo barua mar siro gedo kowuok kuom jataa tije mar KPC Josang. Sir mar gedo no ibiro tim e hik omenda 2 kama milion 2 ket thenge hik omenda mar 2023-24 to milion 4 modong' ibiro chule hik omenda 2024-2025. Niliomba mambo ya CSR kwa mambo ya Momoniat dispensary, na ninashukuru Kenya Pipeline kwa sababu walitupatia fursa, kwa sababu tuna pipeline ambayo inapitia katika constituency yetu. That was one of the qualification. Kwa hivyo Momoniat tulipata ku identify Momoniat Health Center because it is the busiest. Hii health center itagharimu is going to cost 6 million Kenya shillings. Na ningependa kusema kwamba hii pesa lazima tuitunze, and we must get the right contractor, na pia mambo ya procurement ili tupate kutunza hiyo pesa. We are going to account to every single